Mawuok e gwenge matinga e kar chung'od bura ma Manga e Nyamira. Kuyo mako bang' ringre jaduong' moro kwany kaleo e bugo moro e gweng'no. Jaduong'no ma jahigni 87 mawuok e gwenge ma Nyambogo. E Kitutu South wachore ni yande owuok dalagi chieng' tich abich godhiambo kodhi limo osiepne moro. Jalup ruoth ma gweng'no Lawrence Nyakegi dwaro ni bugono mondo mi ogeng' tho mamoko kendo yango ni chenro dhi nyime mar yango gimo kelo tho mar jaduong'no ma okan ringre osiptal maduong' ma Nyamira kama orite bero. Nilipashwa habari asubuhi kutoka kwa wananchi ambao wanaishi hapa Tinga ya kwamba kuna mzee mmoja amepatikana bwawa la Tinga, kwa majina anaitwa Oiko Nyang'au, ambaye ako na miaka at around 87 years. Mzee mara ya mwisho kulingana na ripoti ya wananchi ya watu wake alitoka kwa Aramisi. Kutoka siku hiyo baada hajaonekana nyumbani mpaka vile amekuja kupatikana hapa. Naomba maneno aende kwa serikali, serikali wakuche na matrakta wafunike hili wao. Hii inaweza chukua watu wetu wengi, hatuwezi hesabu watu wengi.